ging'e ber wuok oko goyo ombulu. Giseka ni mogik Joyce nyaka koro jotelo moyiergi mapok oyier Wesiayo Yudhi. We are brothers despite our political stance. Wacho kae ni let's learn from the late Raila Amolo Odinga. Wacho kae ni puoch gi paka kuom obila nikech ne ok awinjo ka risasi onego ng'ato. Mano ote mar obila Shemo Thoero. Kamano ahinya kuom ote ma ichwalo no kiny makawuono. Yie kanyo ka bende wacho ni IEBC nyalo bedo ni ne ok otimo puonj moromo ne jogo ombulu. Adiera nitiere kanye wachno wakili kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Ok apar ni mana adiera wach mar puonjo jopiny. Jopiny sani ong'e siasa saidi. Sani kata kidhi dalawa sani gweng' kucho. Bedo ka ging'e siasa molowa kata Nairobi ka. Nikech sani piny olony kabisa. Ok wanyal wacho ni jopiny. Gima ne timore ji nok kaka ne telo wacho kae. Onge by elections gin ga gi low turnout. And gimomiyo en ga gi low turnout mapile en ni ok yier president. Sami yiero president nyaka piny ochunga. Gimoro amora chung ji dwa yiero president. Nyaka joma gocho dala modak Nairobi idho buses dhi go kura. Adwa nyisi kawuono no onge ng'ama no idho bus ka dhi go kura Ugunja, ka dhi go kura Kasipul kata Mbeere North. Nikech gineno ni joma ni kono go wewa amua gino wan warito 2027. Imeno kata turnout mar the main election nega malo. Nikech yiero rais, tiyiero governor, tiyiero to mostly yiero president. Kenyans mang'eny nga gi interest kabisa e wach presidential election. Emio en momiga dhano turnout. To sami yiero sani by election mar MCA dala ukocha okiboro wok Nairobi ni MCA timo ni by election. Ibro wacho ni we jopiny amua. To mar ariyo king'iewo Ugunja. Ugunja ng'en ni yiero rum bang' nomination. Nikech bang' nomination koro joma nodong' ok ne nyal piem gi chama mar ODM. Ne nyaka koro kumeno ka ji waka ni Ugunja ne nigi low turnout. Ne nigi low turnout nikech ji nong'eyo ni ODM dhi kawo Ugunja kaluwore gi piem ne nitie nomination. Kasipul ne nitie gi some fair turnout nikech ne independent candidate oketo ng'wech motegno kabisa gi jachung' mar ODM. Pod ne nigi tich matek lakini chung' ne motegno no be manyo turnout bedo mang'eny. Ne bed ni ok ne en strong be turnout ma Kasipul do bedo marach kama Ugunja. Koro ok ni jopiny ok onyis jopiny gin jok ma sani olony. Wach ni mogik wakili. An aparo ni katieko adwa mana wacho ni siasa ok onego bed ni okete thogi kuo. Ang'eyo ni siasa kawo gik mang'eny, kawo thuolo, kawo pesa mang'eny, lakini ok onego bed ni okete thogi kuo ma koro ji negre, ji gore. Ing'eyo ni siasa ema ka ng'ato gore go wadgi. To koro ipenjri ni to ochopo kanyo nadi. Koro aparo ni jomire joneni siasa ok ni nyaka ji gore ba ji hinyre ni nyaka siasa tim. Yudo ka jochung' sani yudo ka ng'ato wacho ni budget mokwongo keto ka jachung' en budget mar goons. Kata kapok iketo budget mar posters gi goons ikogi manyo budget no mondi kendo nyisi ni kionge goons to kibiyombo. Koro aparo ni siasa ilano kwaloko molo aloya Nyanza wa chiemo na pimo no siepna moro ma Meru ni budget ma Nyanza kucha en goons mokwongo. Ndo ngisa ni style no obro tero dala gi kocha Meru. Tawacho apa aneno no ken gima ber ni waketo siasa ni nyaka bed gi lweny sate ka sate. Ka waketo